Duto oyudo loch maduong' e nyim od bura mamalo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro lokruok duto mane ochwal kod jood bura mag Azimio e wi paro mar chik mar gero udi ma nengogi oyweyo. Kaluwore gi mano, jood bura mag Azimio nowuok oko kendo ng'anyo ne twagno. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, paro mar chik ma kamano koro ochomo Senate bang' ka nosesome e kidieny mar adek. Chung motegno ma jatend piny William Ruto ne jood bura mag Kenya Kwanza e wi chik mar gero udi ochako nyago lemo bang' jood bura mag Kenya Kwanza lwaro piny lokruok e wi chik mar gero udi mane ochwal kod riwruok mar Azimio. Okang' ma kamano omiyo jaleg kweth jood bura manok Junet Mohamed kwayo jood bura mag Azimio mondo wuog oko mar od bura kendo dhanjo ne twak e wi paro mar chik ma kamano. I want to urge our members on this side to drop all the amendments because it's not making any improvement in the House, and we allow the Kenya Kwanza people to do the amendments as they wish and pass the bill. Sasa nyinyi mnaambiwa mtoka nje, mwendeni nyumbani. Jood bura mag Azimio ose otend od bura kuom tamogi golo pachgi e wi paro mar chik mar gero udi. Question ni gini en mar county koso ok en mar county. Mano no kobedo resolved. King'iyo chik ni owacho ni oko concern county. Dhie schedule 4 mar katiba. Schedule 4 mar katiba wacho ni housing en a function mar counties. The national government nigi gimoro miluongo ni policy kende. So we've decided that since our colleagues on the other side were robotically instructed to pass the bill as it is with only amendments they have agreed to, and to reject any such amendments that would be proposed by our side, it is of no point to sit there and validate a process that is invalid. Jaod bura maseme Dr. James Nyikal ne dwaro ni atamalo nukta bich mar gero udi mondo ngusko ki osara moseng'adi osuru kata net salary ma ok osara mapoko juogi osuru kata gross salary. Is that the levy is actually being put on the gross salary. That means the salary as it is before it is charged. And my amendment is proposing that we put it on the net. That means after you have done statutory deduction, such as NISHIF, such as NSSF, then what is left is what you levy the 1.5% on. Kwayono kata kamano olwar piny kod jood bura mag Kenya Kwanza mane ochung' kar tiendgi ni okang' ma kamano dhi miyo sirikal tich matek. Because by deleting the word gross and substituting that with net, the impact of that would mean that for you to impose a levy, you'll have to take into consideration all deductions, including if you had SACCO savings or your SACCO loans or your bank or your loan at the bank, and therefore that would cause an administration nightmare. Kata kamano, jood bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba ochung' kar tiende kendo kwedo chenro mar gero udi ka owacho ni ok en chenro madhi bero ngima jopiny. Speaker, that the affordable housing levy are punitive to Kenyans who are faced with high cost of living and their lives are difficult as we speak. Also, the levy increases the cost of doing business in Kenya and may lead to most businesses closing down or retrenching employees. Kaluwore gi mano, paro mar chik mar gero udi koro biro dhi e somo mar adek, okang' maonge lokruok malong'o ma inyalo timne paro mar chik makamano. Ponono ni jood bura puodhe, paro makamano ibiro chwalo ne jatend piny mar keto e koke kendo bedo chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E seche matin mokalo somo mar